Oyaore nyakoromoga juang eno kinyi makare kendo marutho yaonwa piny nono kendo chano mondo warome chenro mar nonro mar oboke kawuono chieng' tich abich Friday tarik 8 dweno mar 10 higa 2021 kamoro amora ma intie kaw thuoloni makende mar wakin machiegni nyinga Chris Owino. Kaka pile wan kod oboke adek, The Star, The Standard kod Daily Nation. Kawuono wadhi moke kod oboke mar The Star. Wadhi moke kod oboke mar The Star kama thor mar wache nyimo oboke mar The Star en Equity CEO Peter Kenneth top Raila running mate list. Equity CEO Peter Kenneth top Raila running mate list. Mount Kenya leaders ask ODM chief to consider one from the 5. Jotelo mawuok e gwenge mag Mount Kenya region omiyo gai mar ODM Raila Odinga jotelo abich maok Mount Kenya region ma onego gwel achiel kuom gi ka running mate mare e yiero maduong' mabiro. Jotelo maok Mount Kenya region omiyo gai mar ODM migosi Raila Odinga nying jotelo abich maok e gwenge mag Mount Kenya region mondo gwel achiel kuom gi ka running mate mare e yiero maduong' mabiro. Koro moko kuom jotelo ma omi Raila mondo gwel ka running mate mare oting'o jatatije maduong' mar Equity kata CEO mar bengi mar Equity pacho kae James Mwangi, jaod bura machon magatanga Peter Kenneth, jatend migawo mar pur Peter Munya, jatend migawo mar thieth Mutahi Kagwe kaachiel kod jakom board mar kambi mar All Media Services SK Macharia. Aneno nying SK Macharia tabuonya penjo cameraman maranto ginena adier kendo kwago mpaka kod achiel kuom jodito mago e Lolwe TV kae maok Mount Kenya region onyisowa ni kata baba tem gwelo running mate mare kowuok Mount Kenya region, oganda maok Mount Kenya region chunygi pod ok orwako baba. Mano gima achiel kuom jotelo madito e kambi kae maok Mount Kenya region onyisowa okinyi makawuono ka dhi somo oboke. Onyisa ni Chris katumi wamna running mate maok Mount Kenya dana kod Wayne na nyaka nerina ok mor kendo pod ok orwako tiyo kod Raila. Afadhali giyier Ruto kar yiero Raila, lakini mano wang'eyo ni jopiny madhi amua wan ok mano pache wuon, mano pache mana ka dhano jopiny madhi amua. Koro wan gi mwang'eyo ni jotelo maok Mount Kenya region omiyo gai mar ODM Raila Odinga nyinge jotelo abich monego bed nogwel achiel kuom gi ka running mate mare e yiero maduong' mabiro. Achiel kuom gi en CEO mar bengi mar Equity pacho kae James Mwangi, jaod bura machon magatanga Peter Kenneth, jatend migawo mar pur Peter Munya, jatend migawo Kagwe kaachiel kod SK Macharia, mano wuon kambi mar All Media Services men osiepo ogai mar ODM Raila Odinga Gitagidel magi nyinge jotelo abich ma omi Raila mondo gwel achiel kuom gi ka running mate mare e yiero maduong' mabiro. Picha mane nyimo oboke mar The Star en picha ma jotelo mag Oka, Musalia Mudavadi, Gideon Moi kaachiel kod Kalonzo Musyoka e kinde mane gitimo romo kod jotelo johala madito maok e gwenge mag Mount Kenya region odiochieng' manyoro mago jotelo kata johala mag Mount Kenya Foundation mane oromo kod jotelo mag Oka odiochieng' manyoro e magawa ma Safari Park. Itoboke mar 4 pod loso mane e wi nyinge ji abich momiyo gai mar ODM Raila Odinga mawuok e gwenge mag Mount Kenya region mondo gwel achiel kuom gi kaka running mate mare e yiero maduong' mabiro. Kaka aselero ni nyinge momi Raila mondo gwel achiel kuom gi kaka running mate mare oting'o CEO mar bengi mar Equity James Mwangi, jatend migawo mar thieth Mutahi Kagwe, governor ma Nakuru migosi Lee Kinyanjui mano governor mara, SK Macharia, jatend migawo mar pur Peter Munya kaachiel kod jaod bura machon magatanga Peter Kenneth. Magi jotelo abich maok Mount Kenya region ma omi Raila mondo gwel achiel kuom gi kaka running mate mare. Wabiro neno ng'at ma Raila dhi gwelo e kin jotelo abich gi. Itoboke mar abich jotelo mag One Kenya Alliance Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka, Moses Wetangula, Gideon Moi odiochieng' manyoro koting'o nyaka Martha Karua kod Cyrus Jirongo ne oromo kod johala madito maok e gwenge mag Mount Kenya region kata jokanyo mag Mount Kenya Foundation e magawa maradhai mar Safari Park e bomani maduong' ma Nairobi
kama ne gi temo uso agenda magi ne oganda mag Mount Kenya, kendo Mount Kenya Foundation ne owacho ni pok giyiero ng'at ma gidhi siro lwedo e laro kom ker e yiero maduong' mabiro, kendo ne gimiyo thuolo jotelo mag One Kenya Alliance mondo odhi nyime kod timo campaigns magi e gwenge mag Mount Kenya, kagiwacho ni Mount Kenya Foundation kod oganda ma ok Mount Kenya dhi lando nying jatelo ma gidhi siro lwedo e laro kom ker e yiero maduong' mabiro e romo miluongo ni Limuru 3 madhi timore kochopo giko higani. Ito Oboke mar auchiel, Jalup Ker William Ruto sani koro ni kod chenro mar yiero jotelo ma ok Mount Kenya Region madhi piem kod jotelo mag siasa ma ok Mount Kenya Region masiro lwedo gai mar ODM Raila Odinga. Ito Oboke mar aboro, duol mochung' ne ng'iyo osara mag jotich ma piny owacho pacho kae SRC kotelne kod jakome Mikaelin Mengich sani koro dwaro ng'ado omenda mambalang' ma imiyo jotich mag piny owacho, kata duoko piny omenda ma imiyo jotich mag piny owacho, mano omenda mambalang' kata allowances. SRC omiyo migepe duto mag piny owacho e pacho kae dwe juma achiel mondo ochwal kwan omenda mambalang' ma gimiyo jotich magi e chenro mar ng'ado kendo duoko piny omenda mambalang' kata allowances ma imiyo jotich mag piny owacho. Oboke mar ariyo an kod oboke mar Daily Nation. Oboke mar ariyo an kod oboke mar Daily Nation, kama thor mar wacho ni oboke mar Daily Nation en United Against Ruto. United Against Ruto. Common rival as they pull all stops to win favor with Mount Kenya Region's influential group of businessmen. One Kenya Alliance leaders Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi, Gideon Moi and Moses Wetangula yesterday took turns to criticize Deputy President William Ruto for his bottom-up development model and hustlers versus dynasties slogan. Any jotelo mag One Kenya Alliance Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi, Gideon Moi kaachiel kod Moses Wetangula nyoro oriwore kendo sundo kendo kaachiel kod chayo Jalup Ker William Ruto kuom agenda mare mar hustlers versus dynasty kaachiel kod chenro mare mar dongruok mong'ere ka bottom up development model. E kinde mane gitimo romo kod jo ohala madito ma ok e gwenge mag Mount Kenya odiochieng' manyoro e magawa ma Safari Park, jotelo mag One Kenya Alliance ne oseyo chenro mar bottom up development model kaachiel kod slogan mar Ruto mar hustler versus dynasty, mano jomodhier kod jogo ma ni kod mwandu kagiwacho ni magi gino manyalo kelo pogruok mar oganda e pacho kae. Kendo picha mane nyimo oboke mar The Daily Nation, picha mane nyimo oboke mar Daily Nation en picha mar jotelo mag One Kenya Alliance kod jokanyo mag Mount Kenya Foundation e kinde mane gitimo romo odiochieng' manyoro e magawa ma Safari Park. Ito oboke mar adek, jandiko marahuma ma japiny Tanzania mano Abdulrazak Ghana ne odhial kaka jaloch mar mich mar jandiko marahuma e piny mangima mano Nobel Peace Prize ma 2021. Jandiko marahuma ma japiny Tanzania Abdulrazak Ghana ne odhial kaka jaloch mar mich mar Nobel Literature Prize mar 2021, mano mich ma imiyo jondiko marahuma e piny mangima. Koro mich mar Nobel Literature Prize ma higani odhine Abdulrazak Ghana ma japiny Tanzania. Puoch kod pak ne Abdulrazak Ghana. Ito oboke mar ang'wen pod loso mana ewi romo mane obagi odiochieng' manyoro e kind jotelo mag Oka kod jokanyo mag Mount Kenya Foundation, kama riwruok mar Mount Kenya Foundation men riwruok mar johala madito ma ok e gwenge mag Mount Kenya Region nyo wacho ni pok giyiero jatelo mar gidhi siro lwedo e laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Kendo ne giwacho ni gidhi golo ler ewi jatelo ma gidhi siro lwedo e laro kom ker e yiero maduong' mabiro e romo ma idhi timo e gwenge mar Limuru ma idendo ni Limuru 3 e giko higani. Ito oboke mar abich,
Ogai mar ODM Raila Odinga odiochieng' manyoro ne otimo romo kod jo siasa masire lwedo mawuok e gwenge mag hoho mar Okak kata Rift Valley motelo ne limbe mare e gwenge mag Rift Valley e juma makiny. Kochopo e juma manyien, ogai mar ODM Raila Odinga dhi tero campaigns mage kaachiel kod ote mare mar Azimio la Umoja e gwenge mag Rift Valley kama jalup ker William Ruto nie kod sir mokalo. Oboke mar auchiel, ker Uhuru Kenyatta ne omi mich mar kedo ne ratiro mag oganda e piny Barbados kod governor mar piny Barbados odiochieng' manyoro mane owacho ni ker Uhuru Kenyatta osebedo ka kedo ne ratiro kaachiel kod kelo weche mag bero weche mag ohala e kind pinje mag Afrika kod pinje mag Caribbean. Oboke mar abiriyo, lose wi chenro mar timo lokruok e kambi mochung' ne keyo teko stima e pacho kae KPLC mar tieko weche mag mibadhi motimo Cathedral e kambi mar KPLC. Oboke mar 11, lose wi chike mager ma jood bura temo keto mar kedo kod jogo ma kelo sukari kowuok e pinje ma ok oluwo chike pacho kae. Pajondiko kaachiel kod pach josomo weche mag tuke ma kochopo weche tuke warom sa 11 ma midhiambo kama dhi miyo weche tuke e yor adimba kata doko ni Harambee Stars nyoro gonde 5 Nyakwamogi. Tok oboke mar Daily Nation, jatend migawo mar somo ngire George Magoha wacho ni gidhi gero classes manyien maromo 20,000 e pacho kae mar neno ni jopuonjre mok e klas 8 mariwore kod klas 9 oyudo kuonde ma ginyalo somo e yo makare. Oboke mogik an kod oboke mar The Standard kama thor mar wacho nyimo oboke mar The Standard en Mount Kenya pick Oka Raila to wait longer. Oka Raila to wait longer. Leading businessmen from Mountain meet One Kenya Alliance chiefs on 2022 polls, give them blessings to sell their agenda in the road. Clear, we have no favorite presidential candidate for now. Jotelo mag Oka kanaselero ni odiochieng' manyoro ne oromo kod jo ohala madito mawuok e gwenge mag Mount Kenya Region, mano Mount Kenya Foundation e magawa ma Safari Park. Kata kamano, jotelo mag Mount Kenya Foundation ne oyango ni pok giyiero jatelo ma gidhi siro lwedo e laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Oboke mar 3, jandiko marahuma ma japiny Tanzania Abdulrazak Ghana ne omi mich mar Nobel Prize mar higa 2021 kuom ndiko e yore kata e yo ma ong'ith. Puoch kod pak ni Abdulrazak kuom yudo mich mar Nobel Prize. Oboke mar 4, lose wi chenro mar ng'ado omenda mambalang' ma imiyo jotich mag piny owacho ma idwa tayo kod duol mochung' ne ng'iyo osara ma jotich mag piny owacho pacho kae SRC. Oboke mar 6, lose wi chenro mag piny owacho mar luoko kendo bero kambi mochung' ne keyo teko stima pacho kae KPLC kaka yo mar duoko piny kaachiel kod tieko mibadhi ma otimo Cathedral e wi duol mar KPLC mochung' ne keyo teko stima e pacho kae. Oboke mar 8, Mount Kenya Foundation ne oromo kod jotelo mag Oka kendo giwacho ni pok giyiero jatelo ma gidhi siro lwedo laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Oboke mar 12, oboke mar 14, lose wi mich mane omi ker Uhuru Kenyatta kod governor ma Barbados e wi chenro mage mar nyayo weche mag dongruok kaachiel kod weche mag ohala e kind pinje mag Afrika kod pinje mag Caribbean. Nyakwamogi, gimoro amora man gi chakruok ne nyaka bed kod gikone. Mano bene makelo wa giko nonro mar oboke e jumani ka Ruoth oriti kendo ritowa e yo makare. Warom kendo e juma makiny. Ibed kod weekend makare. Nyinga Chris Owino. Muma mar Jakobo 4 wesa 17. Ka ng'ato ng'e gima ber monego tim to kotimo to doko jaricho.
Mane momiyo mondo wayudo puonje makamagi. Chenro mar wuodh geno mabiro ni chieng' sabato ka chieng' sabato chakre saa 1 mar okinyi bro mi puonje makare. Tudi koda Jesse Makojuok. Kabro tayo chenro no kidienyo opogore koriwo wende mag pak yalo ka chiel to kod lesson mana i Lolwe TV. Tiene ni Nyasaye oseyiera mowira mondo aland wach maber ne jomodhier. To Nyasaye moora ka oyiera mowira mondo aland wach maber ne jomodhier, ni mondo ang'is jomotwe ni koro gonygi. Muma wacho ni jal madhi ir Nyasaye maduong' to yudo resruok. Nyasaye nokonyi adier kuom masiche duto mopondo kendo kuom tuoche manego ji. Tiende ni ng'amo sike tipo kata meni weche tek machalo nade, nikech koro ene umbrella mar Nyasaye. En Nyasaye ni kode kendo Nyasaye pande, kata masiche biro kata gin motieno kata gin modiochieng', to Nyasaye wacho ni obiro konyi kendo obiro umi e masiche duto mopondo. Janeno nyinga iluonga ni Bishop Omedo maja Kisumo, kanisa na maleme iluonga ni House of Hope and Redemption Church. Wayudore gweng' ma Lakisama. Ane makelo chenro mar Injili maler chieng' ngeso ka ngeso saa 2:30 e Lolwe Tv.